e gima wambe wawacho ni wan ok wachak wadoge ndara, wan onge gima wang'o iwa, wan ne ok wakampen ni, wan ne ok wagone kura, kopo wan wayie ok mano, winja gima temo wacho, kaki wache no kanye madwana weye, jok mano kampen ne mogone kura, igi owang' giwuok gigole, wan warito neno, mano kende wan warito neno, kopo ni deliver hell, to waduto wan e hell, wadhi winjore e hell kuno ni to wadok oko kucho nang'o, to sani to ok wanyal kawo lweny ochako bed marwa, kaseche kato nonyiswa ni un gini ok unyal, gini ukia, jogi nowe nyaka 6,000 6,000 ma baba nochiko gi kawo miriambo, ok wachak wadonje lweny no. Wan gima wawacho en niya, we are being real. Ruto e president sani must go, inyalo wacho nikech demokrasi oyie, to must go no en ni isedhi miketo senator ni ready, gi member of parliament ni ready, dhi e parliament, dhi gole kaka nyocho thichri gi nyicha, koso must go ni irito 2027 idhi gone ng'ama chielo. But kapod chenro go dhi nyime, komiwa gimore sirikal kaka joluo twakawo, ka nitiere maendeleo ma nyalo yudore twakawo, kwarito jo must go mondo tiek gi bwana ni mondo ng'ama chielo bi mondo terwa te Kanam. To sani tok dang wawuondre ni omole kia ka ni nitiere parts of this country maonge kata wang' yo nikech sirikal mosebedo chien kanyogo. Ing'eno mole kanye mane wantie chon, wabe ne wawacho niya gini is our right, wabe wasewache for a long time, gini is our right, ni constitution, or Ruto is not the one to give us. To wawacha kamano since 1960 nyaka sani, muafwenyo ni kuonde moko nitie kaka Tana River kanya dhiye, to nyithind school ma nyithindo matindo ng'ada aora manyang' nitie kadhi school, to daraja ni can only cost 100 million 100 to daraja ni pokolosi. Eko kanyo kete budget kakoro jaduong' badi odhi kuno moneno gi wang'e ka nyithindo ng'ada aora, yoro pi manam aora machalo nam, to nyang' ni e iye. Nyithindo kokwan ni kwan nyithindo ma nyang' osemake i pigno, tidhier nono ni be wasebedo gi sirikal chien kacha, koso pod wan e colonial period. So inyalo wacho ni jogi tok kel maendeleo. To chieng' moro no wabede studio achiel ni chien kacha, kapod wawacho ni piny tek, to wan e opposition ka, to gik moko ridore korwa, to wating'o sufria e wiwa e ndara. Nwaneno kaka ndiko e tije miwacho ka omoni. Ne wayudo ka piny tek ma jo dhoudi ariyo okawo 70-80% of chances mar ndiko. Tiwacho ni wan komiwa gimoro to wawe nikech mago to ke gik mabro kelo maendeleo. An aseneno ka gigo kelo maendeleo. Nikech gima chielo mabende winjo be ni walero ne jopiny, nikech adira e kinde ma kata jatend piny Kenya William Ruto jatimo limbe gwenge mopogore opogore, ero sani koro dhi masawa mar piny Kenya. Gima jopiny winjo be ni elewa makare en pogruok monego bede e kind commissioning kod launching. Nikech yudo ni seche moko iwacho ni commissioning of a project kata launching of such. Jopiny winjo be ni ng'eyo pogruok makama ni en mane ma seche moko mendo seket piny, to en mane ma seche moko kokida ikchendo mopogore opogore makete kare. Joyce watiek kama kelono. Buka mosiepa nitiere gima reality manyaka wayiere. A policy decision e cabinet okawo Jaramogi hospital ma Kisumu, oketo koro dhi bedo level 6. Mano policy decision kaka chik dware. But atandi nitie budget. Atandi e chair mar budget e parliament. Nyiso ni en gi role to play mondo policy decision cha o come to life. Mbadi ni finance. Nyiso ni en gi role to play mondo bioti mango o release finances ma itimo go gigi. Nyikal ni chair mar health committee. Nyiso ni en gi role to play mondo gicha otimre kaka dwarore. To ka jogo ko bede positions go,
to gino bedo dong e policy decision kanyo omole forever nikech gik mang'eny mineno itimogi. Wawacho ring road mamwalo dhonam. Ring road no osebedo almost since samane Kibaki wuok e telo. No, to gidong adong e policy decision kanyo. Policy budget policy statement inene. Kiang'ang'a inene to kagik to jok momako treasury momako ok release funds ne gino to dong adonga kanyo kata county government gino timore mang'eny. Ibiro yudo niya ket nugo kanyo kendo iwinjo no apia e budget policy statement to mondo mi koro ng'ato kawe action gi budget omole budget mar yo ma 200 wawe budget ma more than 200 billion kandi nyoro ni e budget chair. Budget ma 200 billion mar yore odhi obedo past e parliament kacha ka joka ong'e ni yore gite budget no ok ogol yore moko bath piny emodhi okete budget emobedo release to moko gi ok bed released. Ma timore makati dagi kati yie koro kitamori ni bedo jogi e power e position ok kel maendeleo iriambo bedo jogi e power kelo maendeleo nikech sani onge kaka dang' atande ng'i wang' watir mwalo alego kacha to koketo budget e gik ma important makata en nyocho siko kodwar mbadi ok nyal tamore nikech en miwacho ni ei constituencies ma Nyanza te Ndhiwa kachiel gi Suba emosebedo ka lak yore mang'eny moingo other constituency. Ipani mbadi wira nyalo bet kata obet abeta to o release funds ne yono to ka en chukuna ndungu manyocha ntie top tima ok osebedo ko release to gigo osebedo ga kanie budget pile. John nitiere gimedwa medo